nikech ok nyal mana ng'ado ni ng'ato bura ni nikech nodonjone nyaka dhi chien ming'e ni bende en kes manotimo nikech ong'e ni cases mathoth samoro jomoko idonjonegi ga to kata mana ni gin mana gitimo tim maket kod mano. Jackie kini ni pare nade? Aparo ni an badhi support mano. Koket case mabro court mabro deal gi these cases, aparo ni nyalo konyo moloyo nikech ineno ka koro they are going to concentrate fully for this. Another thing mabina nyalo kwayo ni to kara centers moko be koro wabro bedogo, anyalo dwaro ni wabedego kata estates kuonde ma ji odake gi machiegni achiel ma ji nyalo dhi for counseling. Nikech another thing mabina adwa nung'e ni e piny ma wantie ni bende dhano tiyo gi drugs. Drugs ni be waseyudo ni changia maduong' majikia ni drugs ni samoro ji assume ga ni kata youth kende ema tiyo kode. To kata mana jok madongo manie kendgi tia gi drugs manjaga ni it's nowadays becoming like a normal thing like ndawa. To gini bende tero jomoko speed ma samoro gima ng'ato timo no be samoro timo kokia. By the time uduogo back to his realization to yudo ka ose mess. Koro aparo ni onego wabedi gi nini centers gi ma ji onego beni dhie for counseling mondo ji oyude kata ka ng'ato nitie gi gima ramo chunye to samoro onge ng'amo pim go to nyalo dhi kacha. To pani nengo mar counseling in kaka jaocho wang'e ni counseling bende nengo ne ni malo ni malo lakini because for the sake of our people koro onyalo bedo kata government thing to kata ka koro ken expensive wanyalo reduce mondo mi wa save kik wang'e in terms of pesa but wang'e ne kaka koro wadwa save our people especially it can be a community work now for the sake of our people. Kaen kama ji nyalo losi kama nyalo reduce the number of these things to kara wabro time no nikech en gima lit ahinya kineno ka ji wito ngimagi ng'ato nyalo wito ngimane gi nyithinde within a period of time ni ng'ato senego chiege kachiel gi nyithinde mae gima an kaka Jackie to kora bro kete pesa kando matis mondo mi wakonyo ganda.